Mago mag somo luoro nitie ni penj madongo nyalo bedo gi ng'ikruok e moko kuom gwenge ma pacho ka nikech koth maduong' mar Nino machakore e kor dweni. E kaunti ma Kisumu, gwenge ma Umbaka, jonyuol koni pok gineno ikruok moro amora kata bed ni nyithindgi to ikore ne penj. Gino ma gikoni nyalo rocho kata mana kalo mar penj mar jopuonjrego. Kaka Judith Omondi leronwa, ywaruok be pod nitiere e wi jopuonj kod duol matayo penj madongo e wi rito kod nono penj ma kamago. Kor dweni ema jolony e koro chal mar kor lwasi ne okoni koth maduong' mar Nino chakore. Bende giko dweni ema penj madongo mag KPSEA, KCPE kaachiel kod KCSE chakore ayanga. Migawo mar somo nyicha oseketo ayanga ikruok mag gi makende ma otelo ne penj madongo kendo keto lokruoge mondo mi odok piny kuo mar penj. Kata kamano, moko kuom jonyuol ywak ni gin gi luoro ni koth mar Nino nyalo mono jopuonjre gi tieko penj kendo rocho kata mana duoko mag gi e chak higa manyien. E kaunti ma Kisumu, kar dak ma Umbaka, walimo skunde mathoth ne oula muomo kendo daro kata mana ji. Ng'ur nitie ni gimatin ne jumbe adek kende to penj chakore, onge ikruok moro amora ma osetim mar neno ni ngima jopuonjre ni kare kinde penj. Ikruok mango nikech en ngima matek sani, nikech nyathi man go dana wuon en nyathi ma dhi timo penj sani. Koro en ikruok ni en mana timo ne counseling kisiki wuoyo kode kata koro wabro bet kode chuna ni en matres achiel ne ka koro waseikore ka wadwa dhi evacuation nyaka koro bed mana buta mondo mi otim maber mondo mi ochieve penj mare modhi tim. Center pale tunaenda tunachanganyikiwa hapo, machanganyiko tuko ndio mbaya zaidi, sababu hapo ndio unaona watoto wanapata mimba, vijana pia naharibika. Ywak mar jonyuol maka eni mondo tend kaunti ma Kisumu kaachiel kod sirikal mamalo ochak keto ikruok mondo mingi ma jopuonjre ahinya to manyiri makinde mathoth ringo penj nikech oula obed kare kinde penj. Tindo makoro dhi timo penj sani kech ne wan kod mpango mar gwarambe moro dwe mar 12 to nikech koro El Nino bendo okayo okwane kwa nyalo dhi gwarambe ni kaka nyithindo gibiro dhi somo okwane. Mar ariyo, kaka sirikal ong'eyo ni El Nino dhi biro to ji dhi dar, ne wakwayo ni ging'i anena kama nyithindo madhi timo penjgi nyalo dhi dak mondo ging'i kata ka gidak e skul to kelnegi chiemo kanyo mondo nyathi ka dala kodenyo to kata penjno koro kotim ok dhi timore ne. Migawo mar somo ne osingo bero chenro mag penj higani kama oriwo chudo mag jopuonje wang' sa, chwalo penj ka owuokie containers nyaka e skunde ma ibiro tim diriyo e odiechieng', chiwo arita makare ne jopuonj mabiro rito penj e kuonde ma lwenje thoro bede kinde mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV.